Achaka chaka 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 is the day Kevoh Mac Awilly biro golo album manyen miluongo ne HERA NITIE. HERA NITIE. Police Dog Canteen. Jo Kisumo untie. Police Dog Canteen. Tarik 20 dwe mar 11 Kevoh Mac Awilly onyonore manoma kendo koro golonwa thum manyien miluongo ni HERA NITIE. Jothumbe manobet kanyo eno, wan gi Freddy Jakadongo Madis, wan gi Elisha mtoto wa shule, koreka wan gi Legrand wuoro Phoebe mwenyewe. Akoni ni biro mamit maratari. Donjo shilling 300. Mano regular, VIP 500 shillings. Mani ngeni wangadu wiye ka wiye shilling 500. Widhane michajo, widiel to iwadhi chamo kono. Widwen wadhi chamo kono. Akoni ni mit maratari. Tarik 20 dwe mar 11 Kevoh Mac Awilly HERA NITIE. Nigino giri mionga miero. Nigino giri mionga miero. Imionga miero. Gino giri mionga miero. Kevoh Mac Awilly.